Homa Bay. Jatend kweth manok od bura mamalo Pio Wandayi okone josiasa mane sirkal mondo mi owe chwalo kweth jodongo mobalo kod tend odungiranda kendo kelo tulo e log tich mar Ofafa Memorial Hall. Wandayi okone en saa mar riwo wi oganda kanyakla kendo kuongo pogruok mano neno Ofafa. Wandayi lero ni tend luo ok bi yie mondo mitungni obedie kind jodongo. Wakwero jogo motimo timno, tim mar njore mar monjo headquarter mar joluo mano Ofafa Memorial Hall. To wakwedo bende tim mar obila mar miyo ji ainago arita. To moloyo ahinya wakwero jogo moorogi nikech wang'eyo ni oorgi gi jomoko manie sirkal to gidwaro mondo gipim tekregi kod tekre mar joluo. Gima gitimo kawuono Ofafa Memorial Hall no chalo kod monjo joluo. Kendo jogo motelo wachno nyaka siem wang'gi ni kik gichak tim gima kamano. Ofafa Memorial Hall en hall mar joluo ma otelnegi kod Luo Council of Elders ma sani jakom mare en jaduong' Odungiranda.